kawadhi nyime kod weche manyien. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro man jakom komiti mar od bura marango weche mag bajet okone kweth mag jood bura maketo piny owacho tesre mondo weketo siasa e paro mar chik mar bajet mar higa mar omenda mar 2023 2024. Nyoro dok ne migawo mar omenda kowacho ni komiti mar od bura marango weche omenda biro kawo pacho ganda kendo doyo e parono. Ndindi Nyoro loso e iko mar jawala mamuranga wa Irimu Mwangi. There is only one thing I want to announce to the Kenyan people. The finance bill, the budget estimates, these are not dictatorial booklets. They are not dictatorial documents. Anything that the Treasury brings to the National Assembly, it comes there because National Assembly is a house of debate. And as we debate the finance bill, and the estimates, the budget, we listen to the Kenyan people. And that is what we are doing. It is a consultative process.